Riwruok mar Jodolo e kaunti ma Migori okwayo kwe e kind oganda e seche makoro igeno ni duond buch siasa mar Azimio la Umoja oseyango ni odhi e doho mar kwedo duoko mar yiero e kom nero mar jatend piny Kenya. Kane giloso e boma ma Migori, Jodolo gono kotelnegi kod jadolo mar PEFA Alan Odoma ne okwayo oganda jo Kenya mondo med bedo gi kwe seche magirito ng'eto mar doho maduong'. Odoma ne oseyo duol ma ochung' ne yiero IEBC ka owacho ni pogruok mane one e kind commissioners mag duol no nyiso ni duoko mar yiero ne nitiere kod chochni. Ne gimedo kwedo kweth mar Jodolo moko ka oseungo lwedo yiero makamano kata bed ni ging'eyo pogruok manitiere. Wabedo gi samuoyo matin mondo mi wachiw puoch kod pak ne ng'at manyocha land ni olocho kata mar seyo ng'at manyocha lo nikech IEBC ema notayo yiero. To IEBC no emopogore. Bathe moro wacho kama, bathe moro wacho kama. Nyiso ni pok wabedo maliwa inya ni ere ng'ama wacho adier. Omiyo kata kodoko ni jowadwa moko oseruyore mokawo atwa mbele, to wan wamedo kwayo jowa moyie kuom adiera kendo yie kuom kwe ni waritur ane. Kata bed jomoko samoro igi mamiyo gi make a decision too early. So we as clergy, we must stand on the neutral ground and wait upon the result of the Honorable Oros Supreme Court of Kenya, whom God has given authority and the Constitution has given authority to decide on the right direction to help Kenya so that we can avoid bloodshed. Wane kado mar piny, kendo wane ler mar piny. Kik onego wadonje weche mag yamo, mag maundu, kendo kik onego wabede gimoro amora manyalo kethonwa kwe.